let us respect the women. Waluor joma mine. Da kopo ni atidhi e party to dhako no siko goni koko pile pile ni ide koko. Wi wadwa jiolore paro. Mi nyako no luor. Koro ambe wadwa oli paro sana. Jiolore paro. Kon gigi tim nango bwana we chayo dhako no ni podi donje out sabiri yabo. Koro ka ina penji. Wuok tich dhawni idoke od gotieno. Tich ariyo bete dhawni. Tich adek podi nano. Tich ang'wen podi chak idok od gotieno. Nendo oko mondo kinyi mondi. Kinyi mon go kinyi kori mondo chon. Kopo ni ati ni otamore ni ati idhi kumoro tineno kidhi amodeko to dhako benuse dhawni. Nendo koro chak nendo ga ipati ti mondo go kinyi. Koro nendo to kinyi idok chon. Koro mondo chako penja ne ni deko. Nikech kidhi gotieno tingeni koro sedeko. Oseko sa nindo en kare. Mano to en kare. En kare. Osene mama sa indok chiemo. Ngamo nendo tichi unango. Mano rach. Ine ma nendo oko. Nindo oko monde we onindi gi kwe. Nindi gi kwe. Koro kinyi. Kinyi mondi ka piny ler. Kinyi mondi ne ka piny ler. Tok ni ati ni duongo ne ng'ato dhot gimoro sa 5-6. Ujo ka samoro budhaw ni biro ichiew ne nyithindo kosa neno. Kinyi mondo ka nyithindo kose chiew neno. Koro kichiew nyithindo. Koro in fact koro nyithindo buni baba. In nendo oko. Nendo oko makata shogo kata kuonde midhiye go pangore dwe. Nendo oko dwe. Kata kiwinjo ko dhaw ni duogo iketo gi mulo chiemo. Kinyi duogo ka piny ler. Koro kinyi bisa abiriyo. Sama chiemo liet. Koro mo cham okomo mosetedo dong muru chiemo machande machande nendo oko bisa lanj cham chiemo tichake dhi jiolore paro wadwa oli to kiki cham miyo no ni duogo ne ot gotieno wasadagi we duogo ne dhako no wasadagi mana tia nende kendo mama to mondi donjine to kopo no chako biro ni ot gotieno donjine dangi chando dhako na okowinjo we chando dhako no okowinjo dong apo ni giwinjo giwinjo giwinjo